Jogo manoyudo midhiero e masira mar apaya ma Londiani dwe mokalo koro oyudo omenda maromo Sh14.5 kaka yor chudo kendo tieko ng'ur mosebedo ni komiti mane ng'iyo chenro mar chulo joma noyudo midhiero e masirano ne olal kod omenda. Komiti no e bwo tend jagoro mar kaunti ma Kericho Laktar Wesley Bor olero kaka gisetemo e tielo mar ariyo mar chudo margi kowacho ni mokwongo ne gichiwo omenda maromo Sh90,000 ne familia ka familia 53 manowito johera gi tarik 4 mar dwe mar abiriyo ka koro gimedo omenda maromo 110,010 gino ma okelo kwan omenda mosechul chopo 200,000 ma ichulo jogo manowito johera magi e masirano. Korka joma ne otony e masira, komiti no nokawo okang' mar chulogi omenda maromo Sh60,000 ng'ato ka ng'ato, to e tielo mar ariyo omedgi Sh80,000 gino ma okelo kwan maromo Sh140,000 mochul joma noyudo hinyruok. Boro wacho ni ji adek ma gin jo pikipiki manoyudo midhiero ibiro chulo omenda maromo Sh185,000. Kulingana na ile bei iko kwa saa hii, hiyo pesa kusomesha hii watoto ni tena, hiyo pesa ni kidogo kwa mimi, kwa maisha ya Brian ni kidogo kabisa. Brian alikuwa mtu kidogo, hiyo pesa ni kidogo kabisa. Niko na watoto ya shule, hata iko kidogo kidogo tena ni nategemea mimi. We had a total of 53 fatalities and 24 survivors whom we have been able to compensate as follows. In our phase 1 of the compensation, we spent a total of 5,910,000 that was dispersed to both the survivors and also the fatalities. In phase 1, they were getting 60,000, and phase 2, they got 60,000, and in phase 2, the survivors got 80,000, totaling to 140,000. Those who lost their lives, we compensated the next of kin. That due diligence was done, and in phase 1, we gave them 90,000, and in phase 2, they got 110.